kar yuto machielo. Kawadhi nyime, riwruog jopur pacho kamideno ni Agricultural Society of Kenya bade ma Kisumu chaka yanga chenro manyiso mwandu mag pur kod pith kaka yorno manoni giyuayo joket mwandu kod tiego jopur gi yore mag lony manyasani mar konyo bero weche pith kod pur. Nyasi no biro dhi nyaka chieng' Jumapil, ogen ni biro chiwo nafas kata thuolo makende ne jopur kendo yao pachgi yore mopogore opogore maginyalo jiwogo weche mag pur. Ahinya to kinde ma lokruok ma kor lwasi kelo midhiero mathiro weche dongruok e sekta no. Kan losi kinde manolimo kar nyasi no mar chuo e wang'e mwandu mopogore opogore minyiso. Jatend migawo ma pith kod pur ma Kisumu Kenneth Onyango kwayo jopur kod pith mondo ne ni gichopo kanyo mar somo riekni mabiro konyo bero sekta mar pur e kaunti no. Mar ariyo gimonego ne gigo ma jopur osetimo. Ng'eno pur bopogore gi gimo osetimore gi gimo wuok kuom pur. Koro wan gi ranyisi modek kata mana dhok man godo geko en ranyisi minyise go kaka irito dhiang'. Gi kaka ipidho mchele uneno, kaka ipidho oduma uneno kaka otiyo to kaka maber, mage gik madhi nyiso ji. Kaluwore gi climate change, koro nyaka wa adopt technology manyien manyalo miyo gik ma ai puodho bedie ma ng'eny mokalo kaka osebet. Ni mar ung'eyo koth tiyo kwa yud kaka wayude ga pile. Odok chien, koro technology mabedo showcased ka gin technology go ma nyalo tiyo maber kata koth obedo ni tin. Omiyo wagoyo erokamano be seed company kaka Kenya Seed kech koro gibiro gi varieties ma kothe mopogore opogore manyalo timo maber kata ka koth tin. To koro food security ok nyal bedo ni chandowa. Omiyo wakwayo jopur mondo bi kama ng'eny kaka nyalore mondo gikaw rieko, gisum rieko mar timo weche mag pur kako ohala.